The component mane muhimu sana ne en oil. En ema nitiyo kode e riembo machine, riembo geche, gik moko machalo kamano. To kwaduoge e digital era ma wantiere sani ni, gima wanyalo compare gi oil en data. Nikech data ema fuel digital ecosystem. To en be en emo drive kaka wayudo information, kaka wa process gi, to kendo kaka wakano gi mondo wa make decisions moko makare. Koro iyudo ni data ni nitie gimoro miluongo ni personal data. En data cha iwacho nang'o cha? No, ok en nonro. Nonro mari owuon. Koro nonro mari owuon wachako gi gima chalo kaka biometrics. Biometrics gin machalo kaka gigo mantiere e dendwa, machalo kaka wang', machalo kaka lith lwedo. Ineno ka polis komaki koterie, kidwa teri e court, tiwacho ni kaw gimoro ni fingerprints. Nitiere offices moko ma kidonje to nitiere gimoro ma scan wang'i to ka, neno tong wang'i. Mano personal data. Nitiere namba simu, nitiere nyingi, nitiere ID namba mari, nitie tarik manonyuolie ama higa manonyuolie. Ineno mago e gik miluongo ni personal data. Kidhi osiptal kacha cha, inwang'o ka idwa ni mondo otimni thieth, nitie gimoro mitimo ni registration, mibiro yudo daktari biro kawo data mari, obiro penji higa manonyuolie, ang'o miwinjo, obiro choko gigi te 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 te. Koro gigi kosechoko e gima dhi konye mondo otimni thieth e yo moro maka makare. Kata kitero nyathi e skul, kata kiyawo bank, kiyawo bank tibiro dhi e bank kacha cha, timiyi form, tinyisi ni wadwaro photocopy mar ID, ndik ID namba mari, ndik namba mar simu, ndiknwa kumiaye. Ineno mano iluongo ni personal data. To personal data ni nitiere yore mang'eny ma ikwale godo ma odhi e lwet jogo mok owinjore. Seche moko in idhi kumoro, ichiwo data mari ne office, institution ama school, ama i-register godo e bank kumoro, ama idhi osiptal, tinwang'o ni seche moko data michiwo cha odhi olwar e lwet ng'ama rach. Ineno, koro mano e achiel kuom kaka data timore nade, data ikawo. Mar ariyo, iyudo ni seche moko kipande ni olwar kumoro. Gima ber ni sani wan gi fourth generation ID manigi chip. Inwang'o ka ID machon ka ne ng'ato nyalo bedo ng'at achiel to nyalo register kata gi IDs 10 to en gi nyinge mopogore, to odhi okawo ID ni cha ema koro otiyogo. Koro ng'ato